Donyo segolo chik ne IBC mondo chiw thuolo ne okinde ma oyiedhi mar donjo kendo rango chal mar dag duoko e mbui ma otisi ni Sava. Kata kamano chal ma kamano no kochopo kare ka okinde mag Raila Odinga ka otelne kod James Orengo ne opedho ng'ur ne joyal buche 7 mag doho mamalo mogik ka ywak ni omigi thuolo mar donjo e rot achiel mar Sava kama moko 7 pod IBC okoyawnegi. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one Sava, and it is established that the IBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Jang'ad buche Isaac Lenaola okonyo kinde mag Raila Odinga ni do menyo machiegni chenro mar yawo Sava kendo report ibiro chopie nyimgi. We are aware about that issue. We are following up on the question, and as far as we know, the exercise is continuing. Should there be an issue later in the day or tomorrow morning, we shall receive a report. Duond do chalo kagima gedo IBC to kendo gikone ne gikaw thuolo mar luwo chik kendo yawo Sava ne nonro. This is Vita 1. Kama chielo en ni chenro mar nuoyo kweno mar ombulu e moko kuom kuonde mag luto ombulu dhi nyime. Do ne ogolo chik mondo mi nuo kwene kuonde moriwo Nandi Hills, Sinendet Primary man Nandi, Belgut, Kapsoser, Chepkutung Primary Mane County Makericho, Jomvu, Mwikindani Kotesen Lutombulu Mare Ministry of Water Tanks, Mombasa County, Kunde Kaka Majengo Primary, Mvita, County Mombasa, Tinderet, Ywaruok, Gidanji kod Kiheru Primary, County Manyandarua. Kweno makamano timore Forofa House, man machiegni kod do Milimani, kama bura dhi nyime. Kinde kweno no fwenyore ni kar chung od bura ma Mvita, kar luto ombulu ma Majengo Primary mar 2, William Ruto noyudo ombulu 83 ka Raila Odinga ni kod 139. Kata kamano onyanyore lela ni onge nondo manondiki otas mar Form 34A mar 2 kuom 2. Kendo chako yangore ni onge Form 34A mar 1 kuom 2. 31, 32. Kweno mar Mvita Primary, William Ruto noyudo 123, Raila Odinga nigi 128. Bendo yangore ni Form 34A onge koda muri. There is no other batch. So that then deals with this ballot. Kaka yo luruok kod chike mogol kod do maduong' pachoka, chenro mar kwano ombulu mowuok kuonde mag luto ombulu 15 odhi nyime bwarita mager mar yudo ka duoko bende nyalo bedo kod pogruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Supreme Court mar Kojolo Milimani, Nairobi.